Ka dala nyaka nager, nyaka nager dala. En ena dala maonge maendeleo. Ot king'iyo pod en ena ot mana chako go dak. Ni nyithindo. Ka nang'iso dhako no dhi e family, gik matinde chwo e kor badgi ok onyal. En osiko dondore mana koda. Nyombei. Nyombei yo. To mama ni onge ka. Nyombei. Antie. Dong' aluongi. Abiro. Ting'e duondi mama. Abiro. An achayo ok adwar. Ket komno kanyo ero. En ang'o midondori ne mana gokinyi? Tadondora gokinyi dondruok mano nyaka donda madalana. Sani ka in sani pod inindo, tineno kaka laro chalo. Dong' onego bed ni nisemondo iywe kata laro. Na aole pod anindo. Eh pod inindo. Tang'o midwa ng'eng' ang'e ikaw ng'eng' meru mano ng'engo mano gogo wiye gi nyuol ber gi sufria. Ema ikaw idwa keto dalana ka. To wuon ng'ani ang'o motimore amidondori? Onge gimotimore, ok inyal bedo ni ka in sani pod inindo to ma kaka laro chalo, yien ka koth nogo e laro. Ipani en ng'eng' machalo nade? An dak bila nok wabi dago kodi ka. Akara biro ting'o misika de. Iola. Koro koro ka dhawo titing'o osiki, ka omo na dhawo titing'o osiki. Osiki na ang'o monego akawe pile dong' aonge go kik ikawe ga. Wuon ng'ani donda gi dondruok pile ka pile. An adhi dalawa. Ni Serif nyathina kia obedo nade? Kia ogwetho kia otimore nade? Nyithindo kanyo oduogo half term ka. Nye giduogo mondo gicham chiemba machamo ot ka koso nye giduogo nang'o? Nyithindo nyaka chiem. Kwani in monego bed ni chiemo kendi to ne nyuolo gi nang'o? Nyithindo nyaka cham kuon. Gicha Sani be mogo tin. Ema penji sama nyathi nyobiro e half term nyok obiro maya chiemo ot ka. Ok ni kitedo ni sama dhi kabiro ot ae puodho aol ni chiemo orumo. Kabiro e puodho chiemo orumo. Adwa chiemo odni. Yaye wuon ng'ani moge matin pong' be ng'ado mogo yawa. Pong' be ng'ado mogo. Koro Ang'o moni teng'o pong'? Ng'amo osekumi teng'o pong'? Ponge mane gweng' ka mang'eny mamoko kel nyaka mag stima sani stima mane gweng'. Ang'o moni kidhi e pong' titeng' mogo wuon pong' kodhaw ni tiwachna dong' an ka an Pong' chuori. kata igo to mogo ok chwer wuon pong' be ger ni dhi banjo ni pong'. Nyithindo ka ni kanye? Ginindo. An mibolo na wache ginindo mane kaka iwuoyo gi dichuo meru nopuonji nang'o? Mane kaka nopuonja mi nyithindo pod nindo adhi chiewogi. Dhi chiew nyithindogo. Wach mawacho ni half term chwanya. Wang'ni wuo gi japuonj. Wuo gi japuonj wach mar half term an ok adwar. Giketh wach half term mabiro e dalana pile ka pile gikethi. Chik sirikal ok anyal ketho wuon ogwang'. Chung' malo kidhi chiewo nyithindo ka. Meru misiki liek lieko to nwarado ga liel wiye otimo siling wiye rachar iwe nochamo akuru. Ma wiye otimo siling ne mano onyuolo ni nyako. Dak ni nong'o wiye ok otimo siling ne onyuolo ni nyako. Ogwanjo. An dhako duokore ko. Au malo. Tindo ng'eng' malich. Nen gie. Sani pod unindo saa abich sani kok utwenyo uchalo nyithi winy ma kok onyuol. Biuru ka. Biuru ka wacho ni biuru ka. To babi mondo dondori manade. Uchiewo. Ne pod Ma kok utwenyo uchalo ng'ongruok moa e pi. E mata ka ng'amo dhoge chal ma dho fawu madwa kawo kuoyo. Iwinjo gimutimo? Uchwanya dala ka. Watimo ang'o ba? Donyore kwa duogo dala kae. Iwinjo jike gima dwaro. Ot ka gik moko gine ma baba suno kaya malich ma. An ok an suna. Gik malago jigo iwinjo oyier. Gik malago jigo in emolagi an ok olaga. Uchwanya onge mor dala ka. Mama dano ang'o manywa kata. Un emubet machwe gi meru to an adong' kaka odora. En e kaka sani koti baya baya kuoma. To bandala adek manya kuom rusa ni isechako baya. Ok ipenjo manyoche in go dalagi, wan dong nyoche wan e skul. Iwinjo. Pesa na matere sikul wach mar half term kon japuonj okethi madalana ka. Owinji. Iwinja ogwande. Owinji ba. Koro ndalo adek nyaka nyuduog dala kapok achiemo. Iwe ni en mor mara. Kabiro ka ni kuon orumo, kabiro ka ni kuon orumo nyithindo olweko te. To dong mama kano niga kuon. Kokano dala kayudga. Mama irach, ere kaka tiende kaka wacho ni thinne. Ba. An miwuoyo koda kamano. We wuo gi baba kamano. Ibiro dhi kaneu kendo wang' nokowi chuth makata dalana ka ok iduoge. Ma kata nyawe ai boarding mancha some. Ipani seche madenyo kama kosa agonynu kora nono mondo kung'eya. Ah baba kik igony kori nono. Baba ikitim kamano. Awacho ni kidok e skul nyis japuonj oketh half term ma dalana ka ok adwar. Bako kata after wabotho e skul. Ubiro miya tho ikwanya ka tho e puodho. To koro ka ji owuok e skul to wan watimo nang'o baba? Ema wacho ni dhi ka wayu. Koro half term kokethi to wan Dhi ka wayu. nang'o? Baba nya dhi kata kanisa sani. Dhi ka wayu. Dalana ka wach mar half term ok adwar warad kolor skul. Koro ba. Winj, half term nudwa nega. Koro ba. In be kikano kuon, ok ing'e ni tikano ne wuon kuon misekano ne chuori chak ing'olo ne nyathi ma pile ka pile kabiro dwaro ka kuon ong'ol, kuon ong'ol onduso onduso onduso. Ipani en mor mara. Odhi owacho ni orem ya wuon ng'ane. In Koro in dhi amed kowuok nyathi ka kuon baba to matin. in idondi adonda, idondi adonda. Koduogo dala kendo. Ang'o mono ni omo Baba ne- kata niang' ka nyathi orem ok iom niang' e thim kucho timi nyithindo gi omuodi tok kuon. Baba wan Nitie niang'. marach. Inyalo ma nyithindo duogo after nyaka idondrie moko. Awacho ni Pesa sani tin piny tek. ng'ato ka ng'ato olal e wang'a abiro timonu agwambo. Kawuru gik moko udhi e puodho. Nye wawinjore gotieno wadhi e puodho. Puodho manade. Be donj ot ka iwuoyo koda. Dala ka be pod puodho, gemuru kwer, Sarif gemuru kwer kanyo. Dhiuru e puodho. Natere e university. Ogwanjo. Tek ka wiyo koko. Ogwanjo kauru kwer wadhi. Sani ng'eno gwetho gini mondo bed dhi e puodho. Iwinjo yie? Pura pura wasepura. College minene dhiye nane ma nyateri. Ok inyal chika in bende. Ka wacho ni ji dhi e puodho ji dhi. Mang'eny go dhi wach gi nyithindo wetegi. Iye ka onge jembe. Oyier wadhi Kaka Sarif wadhi riwre ma. Wadhi riwre ma. Nyathi matin ni miting kwer. Gin mag tiyo. Ating'o ni dhi Gin mag tiyo. An ok adhi. Luru ka. Duru ka ji dhi e Udhi puodho. riwre kwer gi. Wuothuru. Ayud kobet e puodho no kendo ayud ko odo puodho Udo no maber. maler. Kik ubudhi. Baba an kata puodho ema keta kaka idoyo. Nyaka Gidoyo. nawuog dala kae cha. E university na iweni wato nok wadhi. Wan be dong' nwadhi pan dibed chief kok isomo. Kung'ado wiu machalo. Iwinjo nyombei. Awinjo. Adwa ni walos kodi dak maber. Kamano. Nyithindo ne anyuolo ni konya ok ni maselose machak gihinya. Gichamo te. Sama rego gorogoro achiel ok ochuno ni ka thin to an ema onego achiem nyithindo dhi onind kech. Iwinjo wach? Nyithindo nyaka chiem ayieng'. Nyathi kaka ochiemo yieng' dhi dhi wanyo. Mae momiyo wuoru nopogore gi meru e dak. Ma meru odhi odak Mbita. Eh, Aduoka maricho richo bila mine mine ng'awo go duondigo. Mago ema nomiyo meru nodar modhi odak Mbita. Iwinjo? To we wuoru ka do niang' miwani ka. wuonwa noyie tweyi. Emomiyo awacho niya, kapod iduokori koda wang' ni rad koda. Wuon ng'ane aweyo. Iwinjo nyombei? Awinjo. Sani adwaro ni ilosna chiemo piyo piyo atene nyithindo ka. Kaka gidhi e puodho no wang'gi kodhi morore ka chalo wang' wang' ongruok ka molo moro miluongo kia nogwetho ni wang'e kochalo wang' tula kuno kosedenyo. Lich ok dhi puro yaye kosedenyo ang'eyo. Awinjo. Koro kuon manyodong gotieno manyiwacho ni ng'olo ni manyodong mathin no. Kuon no kik isony. Adwa ni kuon ma wang' otieno chak iriwna gi manyodong. Icham. Adhi riwoni. In idwa ni atim gi nade mipenja Adhi nacham. riwoni, adhi riwoni. Donj ot kae ilosna gik moko piyo piyo ikna gik madwa dhigo kuma dhiye. Kwaluw bang'e adwa dhi liwogi kayudo nyathi ma ok do maber wang' nowuor. Nyithindo inyuolo nyithindo nyathi kende rateng' ka tael mar tinga machien. Anto alando malich lando nega to nyithindo manyuolo to be diera. Nariyo kia ogo rude. Ogo rude to moro dhoge obam, moro wang'e obam. Koro kaka mayier kata ni mara gi mok mara otama. Ni nyombei. An nakendo nyaka bondo to moko manokela ni nyombei. Jagam lothni go saa 4 otieno. Kar ong'e ka soro mantie. Awacho ni kasri mama an garaka tiji ok atika. Ndalo mane watindo kwadongo wuonwa ne kona ni dhako kikawo kik ing'i sura. Ni kide ming'iyo. Inya ng'iyo sura, inya ng'iyo kido miya gi rach. Bana jike bana. Ani nyakira nating'o ni jembe chaka puro. Gwanjo douru e ya, gwanjo. Puodho lich ka dabal. Ywe bwana. Gik moko kitema kaya dalau ka nyaka Okanya nadhi doyo dala. bwana. Mago gik moko kanya Koro tim. gik moko ka idagi ting'o jembe mabiro ka an jiku an puro gi ok anyal puro. Ne, Bana ne. Serif kaw kwer. Dating'o Bana, jembe we mabiro udonru ka. ka to un ema Ok bi uso anwa e university bana ubo nyaka Un uti. mokwongo kubiro dala to ubiro ga mana dichiel ka dichiel. Bana we jogo dok ka. Ni bana Ubiro ka ne u Ogwanjo ok odho many niang'. uru bwana. Ne mi Bana ok ne. adhi manyo niang'. Na oyie. Nyithindo ok dang ok dang ketwa ni wan mwadoyo kae bwana nyaka nyaka uru kwer. Sama nwadoyo ne pud une imin. Ne pud une imin, kauru kwer. Pod une uru walo. iminwa. Koro sani ang'ama maduong' mosebedo duong' mana ka nigi tie tike. Oyie. Koro Oyie. onego ni kaw gini Tike udoyo. matiyo kosungu Oyie. matiyo. Kauru gudo. Donji e university. Ne. Ng'ama te doyo. Kaw kwer, kaw kwer. Jochi bodo. Kaw kwer. Ang'ato Kaw kwer, bando, kaw ang'ato kwer. bando gi. Bana wana Ne, bana wana penju, kawa ne, bana. ne ling'ane bwana ne. Wane mondo apenju. Uparo ni baba ni baba ni ang'o miyo oketwaga gi tich matek ndalo moko? Bwana yie kodi bwana an bana. Pesa moro baba nyoyudo dala ka andi. Pesa moro manjocho ogine ne man niang'. Do keto kago ng'ato doyo go ka. Pesa ok owuor, pesa ni neno kodong jamali ka ok wane ng'eny ka. Adiero. Baba ni wanyalo se squad nang'o? Kaka wajoma dongo ni adieri baba nyalo bulwa, nyalo rulwa kama adiere baba ni baba baba ni. Baba ni anto okomora ndi, okomora serious. Okomora. Nyaka noduogo e uptime ka bana. Baba oketa gi donjo kodwa malich. Iti ng'eni in chogo, in odesi, in chogo, in odesi. Un mano duogo dala ka ang'o? Iwacho nang'o? Ana sari. Omere tiuru. Douru. Bwana udo ko weche mochwalo ka puodho biro ga gi wuoche. Ogwanjo. Ogwanjo we nyithindo gi oti, magi nyithindo matindo bwana. Un kwani udongo. Ogwetho bana pur. Bwana duogo dala ka. We duoko ji, abro go wiyi machalo kasuku no. Wan kidok ne baba to malo wachni bwana, nikech ng'ano keto babu keto. Inine kaka kosa ni wahinyore kaka mondik jo Amali ka matiyo ka pesa manyo. Pesa nyo beto niya, baba nigi pesa. An achiegni kata wuok dala ni. Pesa to koro idwa ni koro ochieket jamali ka to wan dala. Kare wan idwa ni watim ang'o dala? Be awuok kata aluokora travel. Bando gi bok chiegi, akia ni bando jorana, akia ni ang'o matimo. Bwana douru weuru dondoru, kukawo dondruok mar dau dau to dondre uru kanyo. Abo kanya doyo to chung. Bwana wato wawacho gima timore wuod ma. Ano kanya doyo to chung. Sharif. Jike bwana unu idago e puodho ka. Adhi ang'is baba dala. Ai. Baba ndo gite kibija. Ah wang' ni to koro upare. Masepare. Separe. Bwana wuoth kae miketo wang' yo koso? Nyathi matis ni idwa nyisa kuma luwo. Dak udo maber mupapa puodho ni. In dak ibi doye kore. Dak ibi doye. Ok mi wang' yo ma jolando ng'adi. Mang'a. Ha? Uchaji. Masepare. Masepare. Uchaji. No chaji. Wuothi bwana. Ma kali dhi kumidhi ma separe tibetie rumo malich kama. Apenji masepare. Dala ko tiki nang'o ni separe? Ne wuonu ni dala. Mani penjo wuonwa to ineno ka wuonwa ni ka. Bana wan ng'a babu mochamo kodu pes mo oseka ma niang' donge. Ni babu akosechamo pesa. Pesa mana dogo kama koro yugno ni wuonu otamore chula nyaka sani. To ni do nang'o? Bwana ne we siemo gi beti. Ma koro yugno ni. We siemo gi beti. Babu abi ng'e maber. Babu we dhi siem gi beti. Wan we siemo gi beti. Babu ok nyal tiyo ne to ok chuli pesa separe. To ni ang' kae. Koro uwe ni koro ng'enyu ni unyagoya. Bana Bwana koro itek. Ng'enyu ma koro ng'eny go ni uparo ni Bana separe. Kali dhi. Babu ng'e maber ni babu ni babu wana wabo kwan. Ne wiye. Oguti minani kalo go kan. Ichalo ma jaduong' to pod kijana ma. Irawo rawo. Unu ne ang'o? Ka be onge yo. Ne separe imbe ki ka onge yo. Mi ting' lopu. We siemo wadu go panga. Ka onge yo. Ting' lopu wuothe. Kichaki kalo kato akengi. Akengi go panga ni poko jiet. Ne we ng'iye ti. He. He. Unu go dho ukaw ata ol ana seol an ma gik ma ana udwa chaji marach. Ogwetho mana do. Ana seol ugo kora unu ywe kane. Ogwetho. Bana bana Kan wawuok dala do nwawuok ji biro tiyo ka. Ana ol bana ko unu go malenga bana. An ma tingo jembe kabiro kata an ma chaka doyo. Wan wanyiso uno kuong nyuolu, wanyiso uno kuong nyuolu. Apenji nyombei. Gigo pok ifundo. Asefundo wuon ogwang'. Iketo muogo. Aketo. Nyithindo koro ami puodho ma nyathi nyaka chamo kata osimbo bando. Kech koro nego gi. Nyithindwa go bing'e nahero gi en mana ni in be ithuya gi nyithindo. Lweti thin kineno dischuri lweti doke mathin mathin. Nyathi kino to idhuro ne chiemo ma kelna gigo katere puodho. Akelo. Moko lewo chunya ni. Nyithindo be lewo chuny. Iketo negi maber. Aketo negi. Ah ber. Ber ok gin nyithindo adich, an ing'e gi ng'eny ma kata kwan gi be koro akia. Gin nyithindo abich. Gin abich. Kikombe to aneno abich. Koro muogo ni toko manitedo gokinyi sani koso ma gotieno cha? Ma gokinyi sani. Ah nyithindo toko negi chiemo monindo. Maka nyithindo ma igi chala chala ginene, yani nyithindo ka kia ni dang' apim gang'o. Muogo ing'e ni kochwake to nindo to wicho. Ema wacho. Nyithindo ka chalo gi i apiko kama ikete oil cha en kata used oil go gitiyogo. Koro ikawo muogo monindo, ichako ikawo muogo masani yawa nyombei. Koro an ma ang' acham gik monindo, yani ok idwa noloke muogo manyien. Manyo nindo osewichore. Ema wacho ni monego iket negi, dhi ket muogo go, gol muogo maler gi aduogo chamo. Ma dhako namba adi? Muogo mowichore nyathi ema chamo kata wan wuonwa ne miyowa. Muogo mangima mangima koko oted sani miyo nyithindo. Ng'ama dhi e puodho mokwongo denyo ma koneno mowichore no to ok gidhi weyo ang'igi. Iket manyien moko kanyo bende san achiel. Anyalo gine ne ambe ka kech odhi oinga puodho kun to ang'iyo kaka atimo. E kel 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 nyal mara. Nyar mara eta eri ndi. But mama u Amba a a nyis mama u wang gone simu bi okaw yadh siling an man gi yadh siling amiye. Dak ni miye. Aneno ka wi mara rachar molo koka wang' yamo moro mabi makawo tambe e wiye. Mano kaka ijaro mama. Ok najaro mama u, awacho mana gima notimore. In to ikia ni meru nigi siling. Water chiemo ne nyithindogo, koro lunch tilosi, iwinjo. Aloso. Ilos lunch. Aloso. Eh, los lunch owada, sani ne nwakawre kwatindo, sani koro wati. Awinjo. Eh, ei, dong' wadak maber. Ah, wadak maber, ok wadak marach. Eh, en mana seche moko dak nyaka ji kunj wenge gi seche moko. Mago nitie dak. Eh, mago nitie. Nyombe yaye. Mata madhi kurie. Ai. An inyalo ni dhako ora ora chiemo. Ora chiemo iya to ninono aseam e dhoot ma chiemo atene nyathi muogo gi chae an. Ok timre. Mada toma toma ei bando ka toma toma ei bando ka. Ka saa nang' romo, aa tadok. Ndopgi ema adhi kuongo awito ne laru spare. An walo ok adwar gi nyithindo. Nyithindo kanyo obiro after man ma gibiro na. Adenyo malich manyoro aa bila muna. Mondo ayud kuon moro makna iya. Dhako siko mane nyithindo tieko, nyithindo tieko. Ii, gidwa rito chiemo e puodho kuno ma wang' gia gi rach. Kombe gi ni ok oluok kata maler ongore, dhako ongore ongore. Kata ka dak law ywachno. Mano wachgi. Nyithindo biro e dala nyithindo abich. Ni after. En after mana ma hinyo ji. Ang'o ma chief mana ng'ongo kadwa ame barasa, ipani en morna. Ii. Wang' ne girit chiemo ma gibare ndas. Ma nyona anyona mos be ok chanda. Ni dak dak ikendo. Ai kendo mana jachien. Chae birika achiel ma iya oingo. Kama bete ni be ber ma kata dhiang' ema nyalo buoga ma gi ng'wech to ok ane ka gimoro dimonja ka. Ni dhako siko ma nyithindo tieko, nyithindo tieko. Kuon kendo to ng'ol dipar. Guok be pok ochiemo. Kuon mathin ma das chamo donjo e iya. Koka chaka sonyo ne guok. Ah. Naol gi nyithindo. Mae momiyo chuny ng'ato nyalo a e dalani, pachi nyalo yombo dalani. Nikech chiemo onge. Chiemo onge, koka chief mar ang'ongo ji oluora. Ma ka di obiro e barasa to weni an ng'at mawinjo maber moloyo ji. Kare an ng'at modenyo moloyo ji. Ii. Puodho ma gipuro no, bando onego chieg mana ka gin e sikul. Amuod ma pacha lal. Ei. Mago to ang'o manyono piny mabwa bwa. En ng'ato dhi moto. Tapeji. Ah, mano ng'a? Eh. Ai. Eh, nang'o? Eh. Apeji wuod omera. Eh, ambe abiro ka. Eh? Akone aginene ka. Ah ah, we bedo ng'at ma wang'e rito wuora, Musa mondi. Eh, we bet mondi. Eh? Tidhi nade? Olnago. Ah ah, iolo ni ang'o? Ah. Iting'e natimo ang'o ka iwinjo? Eh. Ne an kae. Koro akon nitie jal moro osesiko ka jako bande kor gweng'. Eh. E an kaka chief. Eh. Koro nakon abi aywe ka. Eh. Aliwego. Tiliwe gi. Olnago wuod. Abi ng'e ni adhi ma iri dala ku. Ibiro lima. Eh. Eh. Koro warit jakuono amba asewinje. Tin ibiro go panga ya mak. Ing'e ni ja sirikal ok oyieni wuotho go panga. Gimoro chanda ka separate. Ang'acho. Aita in osiepna yawni ayawa wach. Eh. Nyoche ok ing'e chiega ting'eyo Nyombe. nyombe. Eh. Ang'e maber. Nega gi kech. Dhako ma chunye ler. Nega gi kech wuora. Olna, olna. Nega gi kech wagoni iye wuora ibe. Iole maindo ok igol nyuka. Ai, ai idwa ng'e kiwango modong' di chanda ka. Iwacho ni rito jakuo. bana. Arito jakuo. Koro iwinjo. Eh. Mama ni awinjo ni gimoro tinde jopuonj osieko go ni half term kia nus kia mo kia mar term. Gino hinya. Ha? Gino hinya ne kaka dhero. Nyoka chiemo ndalo adek nyaka nyithindo bi half term an pok achiemo separate. Awinjo matek sawa sawa. Koro ma nomiya chae. Kare gini omako miere te. No miya chae nater ne nyithindo e puodho ema kona rawe bando ka. Ago i chae. Ma madha madha Mama nok chachi. Ah ma nyithindo. Nyithinda nomonjo e puodho. Koro nyoka chiemo gotieno separate. Ok ago chae ni ei bando ka. Ka ng'ama ofwenyo. Kade bodong. We bedo ng'at jakaribu ok chak chika e chacha. Kijana. Iwinjo. Sida ne momaka after mokelona sida. Itero ga chiemo pile. Nyithindo abich separate. Abich ni ibidwa nyuol ka Ja university gi ja college. Jo secondary ariyo. Ok gidhi gimany, michele sani pidhe e kaka. Gi ja primary adi. Moro ni kanyo kia nogwetho. Nying gi kende. Iwe nyithindo mane onyuole crusade. Iwinjo. Ma ng'ato ang'ata ne chako nying nyaka jodolo ma pachgi lal ma kia yalo injili maber. Nochako gi kia ogwetho, kia oriwo. Moro kia ni kia ojike, moro kia ni kia ng'awa yaye. Oyie. Machae miolo nano muogo go bok ike. Muogo we, muogo bang' ang'e sama ng'a bang'e wuora. We chika e muoka. Iwinjo. In ma miye mikawo gi erokamano koro miti dhi. Gudu mirwako ma wiye bor ka wiye nyinjo no. In chachi nasemetho ga odi. Gini omako wa wate. We pimo wiya, we pimo wiya. Ati chaki jam kode, gini omako wa wate. Awacho ni muogo tadhi bang'o saman maloso. Mokwongo bando ni bok bando ni kawuon bando dang' bi ka sani. Dang' iring kirieka. Duondi piny omera. Koro iwacho ni imbe odi kech negi. Gino hinya. Ne kaka dhiru ne. Ne. Irumo. Ne. Ne ler ni kende wuok. Ma iwe mani ler mantiere tik anguro. Ma ler bela ne kidhi e tik anguro tiyudo mawuok kaka dhi kan. Ni e tik anguro. Kara dhir adier. Idhero. To kine ka chuny sa abiriyo koka iwuotho gi gambut. Pani ng'at mawinjo maber ok sani go ma wuoche rangi. Mbese ni ok sani riembo terele ndara. Miya muogo. Gwe guogi kucho cho sa sawa gi terele. Miya muogo. Muogo ok amiyi wuora. Bed ng'ama winjo dholuo. Iwinjo ma ne chiemba. Mano dala ni ma. Wuoga ne oko. Ma wuoga ne oko piyo piyo. Ang'o motimore? An koro nyaka. Uduogo sani nang'o? Ere baba. Kata kelnwa chai, mama. Kendo ka asemiyo wuonu chai gi gomogo mondo okelnu e puodho. Imiyo baba. Asemiyo wuonu mogo gi chai. Imiye chiemo. Aya miye. Ma koro iwuondowa ne nikech waseduogo. Wan koro gima lak itimowa. Mano ugwenyoru gi baba. Ugwenyoru gi wuonu. Ugwenyoru gi baba sa adiya. Dong wadu dong ma e yo ma wadhi e puodho ma. Ma e yo moluwo kae. Ne wadhi wang'iuru baba, wadhi wang'iuru baba. Wadhi uru. Lakini baba to ok nyal lal gi chiemo. Mama bibi baba chiemo adier. Amiye mogo gi chai. Ogonjo. Ni chiemo kodo kare mama wuondowa ka ni ot kanyo. Modong' kanyo mar wuoru. Mane mwachamo. Mane wachako. Wadwa manye uru en gi chiemo. Wadhi wang'i ane uru. Samoro be. Samoro kata ng'ato make. Wadhi uru, wadhi manye uru. En gi chiemo. Samoro kata jokong'o moko bo. Mako Sani koro doyo kaka denyo. Chiemo ni e puodho dho chamo to udoyo yang'ane. An sani ok adog e puodho, an adenyo ma. Ting'uru kwer ka. Ojiko ka kwer ka koro wadhi uru. Kwer, ting kwer bana. Chak wadok uru gi jembe to wadenyo. Ok waweuru kwer wadhi wamany baba to wachiem uru to waduog. Ne ting kwer wadhi. Ing'e ni kaka umedo go koko ka kech obiro kata dang' utho te wadhi uru. Kech ng'eny ma. Kech kende ng'eny ma. Wadhi uru. Baba no dang' uore. Ka chiembwa nocham e bando. Timbe gi to baba ago kanyo. Koro iwinjo. Ma chach nyithindo ok iyawe dandi. Ma nitene nyithindo. To bo ochopo. Ma oserumo. Ma orumo. Ichako chon. Ana achake. Moko kombe mar 4. Madhigo. Nyathi dang' chiem mayieng' dhano ka yieng' separate. Mano rach. Muogo no. Ni ng'ato siko ni ng'ama onyuolo ok chiem, ng'ama onyuolo ok chiem. Atho kech ne nyathi separate an owuon. Wabiro tho. Nyathi man matere clinic. Nyithindo ma sani kata sani akalo gi gin e puodho kuno. Nyithindo mochaji nyithindo duoka marach. Ikadho gi? Akalo gi e To be gidoyo? Onge ochung' achung'a. Nena nina. Ochung' achung'a. Ha? To ma winjo duonde machal duond baba unu. Dong ma wan to duonde. Ling'urani. Separate. Iwinjo. Madong' en. Madh chai. Duol moro iwinjo. Mago ok joma kadho. Mago joma kadho. Ibando chuny bando ku ng'ato biro ome. Ma to dong' baba. Ma en. Ang'o miomo ka? Ng'ama okelo ka? Apenji. Dong in mikadho e puodho ka yani biro. Ne keto pangano maber dhi ng'olo na nyithindo. Ah ne we ugo osiepna. We ugo osiepna asekweru nyithindo gi. Udwa na timnu tim agwambe. Na wacho ni machimo nyithindo. Akwere ni machimb nyithindo dande moyawo mana. Ok nanyamo go chai. Ayude e ndara kata en monyako ng'ado nade. Iwinjo wach maler. Ewa wachni. An agi chai dala tarado gi separate koro kata ong'isa maber niya ni chai mar chak ng'ondo nyithindo wamadh chai no e bana. Bane wach Ne. Separate onge richo, separate onge chai ne mara an manyang'iewo sukari. An manyang'iewo sukari winja u. Kare ne nyuolo wanang'o? Kare ne nyuolo wanang'o? Ne wasingore ni nyaka ubi uchiem. Ai nyathi go. Koro makosa mane kanye migoya dhum. Iwinjo adwa ni uwinj wach maler. Winyo pidho nyathi bang' ndalo 3. Ndalo mar 4 nyathi omany kende. Ema wacho osogo konyuol to ndalo 3. Kopidho nyathine ndalo mar 4 ng'ato opuonjre fuyo mantie. Wuon ok anyal chiemo ni wa. Odongi wadhi cham dala. Odongi wadhi uru dala. Obet piny ka nyamo chai gi jakuog chai. Ka separate kalowa. Ka separate kalowa. Biro nyamo chai. Nyithindo biro ira. Iluwa gi nyithindo nade? Nyithindo biro ira ni chiemo. Ng'ama wacho ni iluwa gi nyithindo. Koro akoni kar wadhi uru adhi amany wuon. Ema penj ka kogi chalo joma oa e liel dhano ng'eny malich. To donge gidenyo kech kagi to gisedoyo. Ai we luwa gi nyithindo. Kare ninyuolo gi nang'o? We luwa gi nyithindo akweri kawuono. We luwa gi nyithindo. Kare ninyuolo We gwela tiseola ma madho chak nyithindo. An ema oli kosa ayudi kimadho chai. Imigo dhoga dhogi. Ai kwenda huko. Seyoro chai ibiro okombe 4 ko ibiro kanindi. We luwa ibando luyoti. Idwa nyiso chiega na Abe miya pesa. Ne adhi dala nang'ado ka. Dala Miya pesa no. Pesa manade. Miya pesa na. Miya pesa na. Awera. Awera.